paro no ka wadwaro go mbaka kata rais to dwa keto gik ma tangible, gik ma nyoro bero launch sia kaka rice scheme miloso Siriwo is in Usonga. Project ni en fully county government masia funded, but en big issues mang'eny. Kirango market meloncho Siaya, market ni nomuk ute manoger maonge procedure to idwa kete market chuny town. Lo mane no be design ma market ni around Battalion Church ne renting at kode interest. For even projects gi moko intelligence of failed rise. Because projects gi moko nugu to manyalo endi court ube kwam. Kara paro no ka rais dwaro konyo Kenya to give pesa madi county unongo yud karibu 672 billion. Kao the counties bu county opango go chandrogi to dongruok bro bede makwaluo tok rais okwa liero kuom rais to kantie project monego tim gi national government to ketigi budget mondo timgi nikech kaka chik dwaro. To kik wabed jomoko ni pod wadong gi kwecho ni yakwa kwech wago chongwa piny yakwa yud gimoro to dongruok en ratichwa kaka jo Kenya nikech waduto wachoko osuru to government exists to provide services for Kenyan duto irrespective joma ni sirkal to joma onge sirkal. Yes, lupo nyalo bedo ga advantages, but ka chieng' moro onge telo to koro wadhi timo nang'o. Gima nyalo wacho en chien kacha onge ng'ama nomi joluo telo madongo molo Moi to pod ne wa underdeveloped nikech thinking wa ne ken en invest gik manya transform Uganda. Ne wa preoccupied gi siasa ma pod aneno ka pod wabedo preoccupied go sama wawuoyeni. Ana paro ni wadwa change approach mondo warang gik ma nyalo transform ngimawa, waduok siasa chien. For example, one Glover River Nzoia irrigation scheme mapodi okoyawe to World Bank nokete pesa mang'eny ma kolose maber to jowa nyalo puro